Bolore out the whole day. Wadaka waluor ni we can lose him. My ote mangato diko ka. Ote marangata chiel Victor. Ingeni gima walose motimore sia health department ma department achiel. Nitiere department mar agriculture man gi extension officers. Mabende alomo kono nyiewe tingni moko. Moko ng'eyo ni kaja cha to jiedi mosoyie. Wan gi department mar education. Okwa ng'eyo ECD. Ja ECD ni to kwa ng'eno se chiemo kuom jomonego beni ndike ECD kama chalo nade masa moro poko muocha. Ineno kech mae koro en tunga chiel mowuok oko. Okwa ng'eyo ni tone nitiere department mamoko siaka machalo nade. Jochoko osuru te kama chielo. Bas jochoko osuru matwe ginene jok matwe tole ndaragi. Gimbe okwa ng'e ni tadimo ndiki ka koro mae emo onego bed mana kaka iwinjo wacho ni EACC onego onego launch godo tiji gi cha. Erokamano wasome momoko. Nyawa masiagi moko ne orito nyaka dispensaries. Kendo ne gikelo ne gi nyaka yedhe mondo githiedh godo jopiny. Dispensaries moko nitie mana kod nas achiel kende. Gine mana gi support staffing mag dispensaries gi. Sani koro gionge ma ng'ato moro ote kuwuok East Asembo e county ma Siaya. Erokamano ahinya. Wachni en wach ma onego waluwa nena. Maka juma adieri biro nyanyore e lela kendo ose mana chako wuok e lela. Ng'ato ka ng'ato biro ting'o msalape kere en owuon. Nyinga en Taras Odhiambo. Waseduoge Ramogi FM nyakwara Mogajwang kane wakao break matin mar winjo weche manyien e lak saa 3 mano mar okinyi.